okil kamalo kama keto piny Kenya kama chal nade ka wang'iyo rang'iny mag weche mag tudruok gi pinje. Aparo ni Mr. Odira Bati gima timore kuom ka weche mag teko mar stima en gima ok ni kare. Nimar king'iyo chenro kata kaka chenro noseketi Kenya ka sani nineno kaka gik teko mag stima gik mawuok e lowo miluongo ni gi Kiswahili ni mvuke mano geothermal, to wan bende gi wind power, to wan bende wan gi hydro. Koro iyudo ni to at what point magi nyalo bedo ni complement each other, ni kopo ni samoro teko mar hydro ni ok dibed ni en sufficient, stima mawuok e pi to ere kaka wanyalo tiyo gi mar yamo wind power mondo complement. To how best are we utilizing the geothermal? Nikech nwado ka nitie investment mang'eny mane sirikal manokalo keto e weche mag teko stima mane gi expand go Olkaria 2, Olkaria what, to gi other areas mane gi yude teko mawuok e lowo mar geothermal. Koro aparo ni ng'eni electricity energy, it's a factor of production. En gima itiyo go yore mang'eny. To maduong' moloyo kanyalo bedo ni lale paw ndege maduong' mar piny mangima kaka Jomo Kenyatta International Airport. That is highly regrettable. Maduong' moloyo ing'eni Kenya ka wan wachalo satellite mar economic hub ma connect the whole of Africa and the other parts of the world. Tiende ni ndeke mang'eny mabiro to johala bende mang'eny mabiro kar kama timo ohala e Kenya. Koro ka dipo ni gima chalo kamano seche mwatemo sirikal temo wacho ni gitiyo matek mondo ng'ini uchumi mar Kenya odhi malo, to iyudo ni gik matindo kaka weche mag stima nyalo lale paw ndege maduong' kaka Jomo Kenyatta. En gima onego bedie ni sani ni minister mochung' ne teko mar transport Murkomen to mar teko stima David Chirchir. Onego bedie osemiyo jo Kenya explanation moromo gima deme ni ere gima deme teko stima, nikech en gima osebudho higni mang'eny sana kapok nobedo ni lale nyaka paw ndege. Iparo ni miyo jo Kenya explanation kata nyiso gi gima omiyo ne oting'o nyaka pinje mamoko dopo ni jotelo gi nowinjo bed nosegwe tao. Debed pinje mamoko ma democracies mo advance to nego bed ni gwego tao kwa hiari iwuok e wako mkendi mok ni nyisi, nikech mano chalo ni in chalo ng'amo bedi ofis to king'eyo tich mar ofis no ikia responsibility of leadership. Ko responsibility of leadership no nego bed ni waketo our leaders accountable. Teni gimoro amora obed an act or omission bedo ni gimitimo madibed ni nyalo kelo ng'ikruok e weche mag telo kata nyalo kelo buok e chuny oganda, onego bed ni ibed accountable. Koro miyo ko onego bed ni sani onego bed ni jo telo ariyo onego bed ni nosegwe tao mondo mi jo Kenya ng'e ni responsibility mar jatelo mar migawo. Koro kapani en wach man kare akia kaka gibiro wachonwa gima ne okelo gigo, to kata bed man ni gichiwo explanation maduong' maromo nade Mr. Bati, to kapar ni en gima nyalo bedo ni jo Kenya nikech onego bed ni nitie chenro moketi ma nyalo ng'iyo ni to ka dipo ni gima chalo kama dwa timore, to ere gima onego watim njia mbadala, ere kaka wanyalo ensure ni gigi gin gik moko ma kaka relationship mag gigi gi seamless maonge kama gap bede kata karachiel. Ok onego bed gi fuok moro amora. Okay. All right, Daktari, weche gi gin weche momako piny kendo